Rationalization titimoga. Ni seche moko nitie ma outcome ok bed kaka obedo intended. Nikech sama itimo mass recruitment, nitie mass recruitment ma koro iwacho ni wadwaro ji 200. Kaka koro lesen ka gidwa kawo joloch weche mag uchumi, giwacho ni wadwaro kawo ji 200. Nikech ken mass employment ma gikawo joma ng'eny dichiel, to itimega bang' higni moko, ok en gima inyalo tim pile pile. To nitie gap, ka nitie bur moro midwa no opong' gi jotich, to mano inyalo kawo joma tin. Lakini sama itimo employment mar joma ng'eny dichiel, to gitimo ga rationalization. Gikuongo girango ni tribe mane ma is dominant in terms of jadi ma wadwaro, to slot adi mwamiyo kabila ka kabila. Emomiyo ka sama itimo application form, to nitie ga slot mindike tribe dhoot miaye. Ken tribe county miaye, mano konyo gi timo rationalization. To mana kaka owacho ni seche moko seche mitimo ni interview, ibono ka jok mang'eny e telo kaka koro joma nie e tije sirikal mang'eny kaka koro wacho no kuche ng'eny kalure gi jolang'o ae joluo. Seche mudhi interview panel, already joma timo no interview gin jok ma already osendike tich. To ka gine magi ng'eny, to tribalism ma ng'ato neno ni ma ng'atwa ok wanyal weye. Koro chopo kama kidhi tinwang'o ka panel en joluo lilo, to un ji ariyo, ng'at achiel en okuyu, ng'at achiel en jaluo. Yot mondo joluo manie panel kaw jaluo wadgi to we okuyu. To mana kaka siasa ma Kenya, en ni ma ng'atwa. Kata na election, national election, en ng'ato go kura nikech ma ng'atwa. E kaka kochopo sa chiwo tije to bende ng'ato nigi feeling ni ng'ani nogona kura ok anyal weye. In ok igona kura nikech nigon ng'at machielo. Koro akwede ni chakre e siasa. Tewe sini siasa ma Kenya ok obedo nini agenda, en based on ni